Ramogi kamora mora ma intiere machiegni e weche manyien mag Migago odiochieng' ma kawuono bende en odiochieng' ma jo Kenya mathoth koro keto wang'gi e bura kama bende koro doho temo yalo wachno ero mar chik mar omenda mar higani. Mano en kaluwore koda chik kata kaluwore koda kwayo mane otere doho kod Senator Mabusia Okiya Mtata kabende nowacho ni wach mar ng'ado osuru mar gero udi mane giyueyo e pacho kaeri itimo e tok chik. Bende wasewinjo kanyo en chenro kata en burano ero mano chak yala kar okinyi saa 4 kabende koro weche mathoth osewuok to maduong' ma bende koro nitiere chuny jo Kenya en kakoro tok koro doho nowacho ni wach mar ng'ado osuru mar udi manego gi oyueyo itimo e tok chik. Wach maduong' koro bedo ni to omenda gi koro nego beni duoko ne oganda kaloro ni omenda bende koro oseng'adi e osara mar jogo eko mondiki kata jogo ma ondike tije mopogore opogore ma bende koro tok osewach kamano ng'iyo ni ang'o madhi timore. Idhi duoko omenda no ne oganda, idhi chunge kod koso pod to obiro dhi nyime. Nyaka Ramogi en wach kata bura mapok orumo gi sani gikawo mana yweyo machuok. En bura ma bende ibiro duogi e kanyo kar saa 9 mar mondo mi ong'e to wach mar chik mar omenda ma higani ma bende en chik mar omenda ma oting'o weche mathoth. Achiel kuomgi en wachno ero mar ng'ado osuru ma itiyo godo e gero ute manego gi yweyo. Mokwongo Nyaka Ramogi we wang'i ane moko kuom weche ma bende wamiyo pek. And we find that the introduction of the housing levy amendment to Section 84 lacks a comprehensive legal framework in violation of Article 10, 201, 2010 of the Constitution. Jang'ad buche Justice David Majanja owacho ni osuru mar udi ming'ado itimo e tok chik. Riwruok mar elimu bora dwaro mondo chung' mapiyo piyo chenro mar yiero skunde mag klas 9 nyaka ket lere chochni mobedo e duoko mar penj mar KCPE. Koth madhi nyime gwenge ma pacho ka medo kelo midhiero mathoth ka jodak mabala e Rachuonyo North ogo kambi e skunde. Kaka pile Nyaka Ramogi nyalo tudori kodwa namba mar ote machuok na 3:6 kawo kama ne doa mbui mag oganda kama oting'o Facebook, oting'o X, oting'o TikTok achiel kod Instagram mano Ramogi TV. Nyalo tudori koda e mbui mar Facebook Simfos Okinda. Awachako ni doho mamalo yango ni ng'eto mosebed ka itimo ne osuru mar udi ni e tok chik. Jang'ad bura David Majanja bende ogolo chik mondo chung' ng'eto mar omenda go mane ochak choki. Burano nochwale doho kod Senator Mabusia Okiya Mtata gi jomoko auchiel wayudane mathoth kowuok e doho kaka ne odhi nyime. Find that the introduction of the housing levy amendment to Section 84 lacks a comprehensive legal framework in violation of Article 10, 201, 2010 of the Constitution. That levy against persons in formal employment to the exclusion of other non-formal income earners without justification is discriminatory and irrational and arbitrary and in violation of Section Articles 27, 201, B1 of the Constitution. And flowing from those findings, we find as follows that, and these are our declarations, Section 76 to 78 of the Finance Act, amending Section 7 of the Roads Board Act, 87, amending Section 28 of the Unclaimed Assets Act, Section 88 and 89, repealing Section 29 of the Statutory Instruments Act, are unconstitutional, null and void. That Section 84 of the Finance Act violates Article 10, 2BC, 27 and 201 of the Constitution and is therefore null and void. That an order is granted prohibiting the respondents from collecting, charging or otherwise the charge known as the Affordable Housing Act on the basis of the Section 84, and all prayers on the consolidated petition not specifically granted are dismissed, and this being a matter of public interest litigation, each party shall bear its own. Kawadhi nyime ni Gavana ma Siaya James Orengo kwa jatend piny Kenya William Ruto mondo witoko chik mar omenda ma higani midendo ni Finance Act 2023 kaka ranyisi mar ni osiro wach mar duoko piny nengo ngima. Orengo mane loso e liel moro Ugunja County ma Siaya wacho ni witoko chik mar omenda onego orit mondo lipot mar NADCO pedhe nyim od bura kalore ni en gima dwarore ni otim mapiyo piyo. Orengo medo ni wach mar chochni e kinde yiero duto ma pacho ka osebedo ka kelo wich bar maduong' ne jo Kenya kinde duto mibago yiero e pacho ka gino ma bende odwaro mondo mi orie chuth. Jatend kweth manok e od bura James Wandai ma bende en jakanyo komiti mar twak NADCO owacho ni giseluongo romo mar jokanyo
tich ang'wen jumani mondo gitwak ewi report manad kogolo. Kwa hiyo mimi nahimiza kwa Rais Ruto asingoje hii maneno ipite kwa bunge, kwa sababu kama amekubali kama kiongozi anaweza kusema leo ama kesho, lakini isipite kesho, ya kwamba ile sheria ilipitishwa ambayo inaitwa Finance Act itolewe mara moja, kwa sababu hiyo ikitolewa bei zitaenda chini, na zitaenda chini ikipitia sheria. Hiyo ndio njia ambayo ni muhimu kuonyesha kweli sisi tunataka mzigo ambao iko kwa mkono ya wananchi ama kwa kama wananchi irudi. We are going to deliberate on the National Dialogue Committee report and take a position, take a common position that we shall all subscribe to going forward. Jodak Migago Budalangi kwayo konyne jombola kaluwore gi koth mano chwe moketho utegi mamoko chwe mogero ute mag Tandarua mano chiw gi Red Cross. Christina Auma gi nyithinde odak e bungu bang' koth mano chwe mopong'o cho ka koro giluor ni tuo nyalo makogi. Pio ula bende omuomo nyaka e puothe ka gin giluoro ni mae dhi ketho chiembgi ne kinde mabiro. Ukiingia kwa nyumba ziko na maji, choo hautuwezi chimba. Sasa hali ni mbaya sana juu mvua bado inaendelea kunyesha, hatujui tutakaa namna gani. Tunaomba serikali ikazidi kutusaidia. Upande wa mahindi naye kule mahali tulihama kitambo sana ndio tumelima tu, na hiyo samba haiwezi tosa watu wote. Watu wenye wamelima huko ni wachache, na wenye wamebaki bado ni njaa tu hapa Budalangi. Mimi sina kila kitu. Umbu, ineti mimi sina, neti umbu niko nayo. Inalui watoto wanasikia umbu. Maji ni chafu, maji inataka dawa mimi sina na kunywanga tu hivyo. Watoto wanahara. Tungependa kama serikali ingetusaidia at least tupate mahali juu. Wenye tunaambiwa hii mvua bado inaendelea kunyesha, tungepata at least tupeleke mahali juu ili tuweze kuepukana na hii janga. Ramogi wadok e report maromo kuongo kaluwore koda wach mar ng'eto kata bura ewi wach mar osuru ming'ado mar kakoro doho mamalo yango ni ng'eto mosebed ka itimo ne osuru mar udi ni e tok chik. Justice David Majanja bende ogolo chik mondo chung ng'eto mar omenda go mane ochak choki. Bura no nochwal e doho kod Seneta Mabusia Okiya Mtata gi jomoko auchiel. Watudo achiel kachiel koda reporter marwa Chris Owino mar mondo miyo waler kaluwore koda bura machal kamano bende koro jo Kenya sani okete itgi malich miwuoro. Chris, mana kinyalo winja ang'eyo ni sani to yweyo machuo do ka yweyo machuo kata kamano nyalo mana leronwa ni to gie sani ler mane mosebedo ahinya kaluwore koda wach mar ng'eto mar osuru mitiyo godo e gero udi manengo gi oyweyo. Chris. Erokamano Simfros, thuolo machuok mokalo joyal buche adek mag doho mamalo Justice David Majanja, Justice Christine Maoli kaachiel kod Justice Lawrence Mugambi ogolo chung' margi e bura ma ne ochwal e nyim doho ni kod Seneta Mabusia Okiya Mtata kaachiel kod ji auchiel mamoko mane gikwedo chik mar omenda mar 2023 mane giwacho ni ne opuodh ataro kod chik kendo ne hinyo pen chik mapacho kae. Koro odiochieng' ma kawuono joyal buche adego ogolo chung' margi e weche duto mane ochwal kod ji abiriyogo makwedo paro kata chik mar omenda mar 2023. Kagiloso joyal buche adego ochopo e winjruok ni
chik mane uchuog ma miyo piny owacho teko mar juogo jopiny osuru kata omenda mar gero udi ma bechgi ogonyore kata housing levy ne odhi ataro mar chik, kendo wacho ni chik makamano en gima odhi ataro kaluwore kod penti, kendo giwito oko chik makamano kendo golo bura ni chakre kawuono piny owacho owe juogo jopiny osuru mar gero udi ma bechgi ogonyore kata housing levy kochakore odiochieng' ma kawuono. Kopogore kod mano bende giwacho ni chik mane ochuogo chik mar omenda mar 2023 ne okoyango ni spika mar od bura mamalo kaachiel kod od bura mar senate nyaka winjre motelo ne pedho paro mar chik makamane e od bura, ka owacho ni mano chik moramora kata paro mar chik maloso e wi weche mag omenda en gino ma onego bed ni itwakie kod jo od bura mamalo ma ok senators, kendo mano gichung' kod piny owacho ne onge kama ne piny owacho odhi ataro kod chik. Kata kamano chik mar omenda maloso e wi housing levy kata omenda mijuogo jopiny e wi siro chenro mar piny owacho mar gero udi mogonyore kata housing levy, mano e gima jopiny osebedo ka rito kod siso mar winjo ni to doho dhi golo chung' mare nadi, kendo gima waseneno kaka en ni okinde mane ochopo kaka kata achiel kod jogo mane ochulo bura e doho nonyiso morgi ka gipuoyo ng'eto mar bura makamano. Kata kamano piny owacho to dwaro nomigi ndalo 45 mar keto e tim chik ma doho ogolo odiochieng' ma kawuono. Koro an achiel kuom an kod moko kuom jogo ma bende ne ochualo bura mar kwedo chik mar omenda mar 2023, Fred Ogola mar mondo olerwa to en owinjo nade kaluwore kod ng'eto mar bura ma kawuono ma ogol kod joyal buche adek mar doho mamalo. Fred, erokamano kuom kawo thuolo mari matwa kod Ramogi TV. Joyal buche adek mag doho mamalo, Justice Mugambi, Justice Maweli kaachiel kod Justice Majanja, owacho ni omenda ma ijuogo jopiny e wi siro chenro mar gero udi ma nengogi ogonyore kata housing levy en ataro kod chik kendo giwite oko. Ere kaka iwinjo ka en achiel kuom jogo mane ochualo bura ma kama e doho? An awinjo maber kendo aneno ka kawuono gini owuok Busia to duogo Siaya, nikech okio mtata mosebedo ka gore ne jopiny. To kawuono jasiaya miluongo ni Professor Fred Ogola kwa kelo petition mar linda jamii, wan mene wandiko chieng' mana timo submission mane nitie court live no, okinyal kelo sheria, nikech sheria wacho ni okinyal kelo sheria ma discriminate ni kidwa kelo ber mora mora, ber no ripo bene jopiny duto nyalo nwang'e kaka ot. Kidwa gero ot kik iwach ni formal sector kende ema nyalo nwang'o ot kata informal sector nyalo nwang'o ot. Koro mano ne ong'iyo ni any law midwa apply or even ja Kenya ng'ata ma onge rangi, onge no tribe, religion kata obed no ongo pesa fuko ne kata nego oripo right and right. Koro wan mamor kaka sherekea kaka linda jamii, wamor sana no wan majanjo yie koda kendo kineno kako somecha no, a law cannot be applied discriminatory and therefore is thrown out. Kako wacheno mane kaka ne wandiko petition maro ka linda jamii to wamor sana. Mar ariyo to wakwaye apart from conservatory orders macho an koro mondo giket stay in order mondo kigino be applied immediately, wang'ise ni kikoyie bas. Mar ariyo pesa mane osechok ruling mare no kowacho wachno, pesa mane osechok sirikal mondo duokno jopiny mondo okonye jopiny kaka fuko jirach sani, imeno kaka nyise ne kalure kaka wachono mano kaka gitimo maber nikech jopiny oseywak, at least wanwang'o wan win. To nitie moko ma bende wadwa appeal nikech ok wayie wach ma VA teacher momed no bende moko wayiego. Koro nitie gik moko bende kanyo otamre miyowa seche ma jogi dhi court of appeal mondo gimawa gimomiyowa ni wabe wadhi court of appeal mondo wamagi gima ok gimiyowa. Erokamano Professor Fred Ogola. Mano en achiel kuom yawago mane ochualo bura e doho kane gikwedogo chik mar omenda mar 2023. Koro mokar saa 9 ma midhiambo joyal buche adek go biro duogo kaka kendo mar
lero man to be ni giyie kod kwayo mar piny owacho mar mondo migi thuolo madhi nyime kod keto e tim chik mar omenda mar 2030 maloso e wi choko omenda mag siro udi ma nengogi ogonyore sani nyaka ndalo 45 mabiro. To bende gidiyie kod kwayo makamano kose gidagi kwayo makamano ka waneno riwruok mar Azimio kaachiel kod jatend riwruok mar Okinde Eric Dheuri ne okwedo paro kata kwayo mar miyo piny owacho thuolo madhi nyime kod juogo jopiny omenda makamano kuom thuolo mar ndalo 45 mabiro, ka giwacho ni ma dhi njao katiba kendo bro miyo jogo moketho chik wang' teko madhi nyime kod ketho chik. Simfros. Erokamano ahinya Chris Owino kantiere doho kama bende lono machiegni wachno ero kata bura mar chik mar omenda ma bende koro dhi nyime en chik moka doho ka mana ywe machuo kata kamano kochopo saa 9 to doho biro duogo mar mondo miyo twagi kaluwore ni koro wach manitiere en ni doho wacho ni omenda ming'ado ewi kata osuru ming'ado mar gero udi manengogi yweyo en e tok chik. Penjo maduong' en ni to koro igole nang'o ponono ni ochunge dhi chuno ni mondo duok omenda ne jo Kenya ma bende koro ne ing'ado pesa gi kaluwore koda wachno. Wabiro winjo wachno e weche manyien mabiro kelonu bang'e. Ka kamano wadhi nyime kama ndalo machuok tok chenro mopogore chung e gwenge mag Juja kaluwore kod koth mapek kaunti ma Kiambu chako chenro mar golo taka modino dundu mag pi. Jodak wacho ni odundugo kata bed ni taka odino ne okolos gi ni pi oula mathoth kaka mokel kod kodh El Nino machwe pacho ka. Gimedo kwayo mondo chenro mag kedo gi midhiero mag kodh El Nino otim nyaka gwenge kuma thoth ji masira odaro e udigi. Nataka kurudishia mheshimiwa wetu na our governor wa Matangi kwa vile walisikia kilio cha wanasalama hata wanakarimoni. Kwa hii mambo ya El Nino kumefurika juu hii wodi yetu mahali kwingi ni temporary, ni mahali flat maji inasimama. Tunasema ni shukurani juu Saturday our governor alitupatia tiga akapatia wa MCA Musheke akampatia tiga ili tuweze kusaidia wana Karimoni. Ni shukurani mingi juu sasa tumeanza kazi. Kumekuwa mahali ambapo ni kuzuri na tangu mvua ianze kunyesha. Kumekuwa na matatizo hapa na pale kwa sababu ya mafuriko, barabara kujaa maji, wengine hata kuhamishwa, lakini wakati huu serikali ya Kiambu County ikiongozwa pia na MCA wetu Mr. Musheke, Honorable Musheke, imeanza kufanya kazi na tumeona kazi mzuri ambayo imeanza kufanya. Saa hii mitalo imeanza kutengenezwa na maji imeanza sasa kwenda vizuri na sasa mafuriko imeanza kupungua. Na tunaamini ya kwamba mvua ikiendelea mafuriko haitakuwa na madhara yoyote katika mahali hapa Masto. Jokanyo mag elimu bora working group dwaro doho mondo chung chenro mar yiero skunde ne jopuonjre madonjo klas 9 higa manyien. Gidwaro mondo chochni moneno e duoko mar penj mar KCPE okwongo losi ka gimedo ratich jopuonjre ne oroche duoko ni mar penj ka giseyo NEC e wi ng'ikruogo kendo gidwaro mondo gikwang' ng'uono ne Jokenya. Tumeenda kotini tayari under certificate of urgency na hayo mambo tutakuwa tunapeleka kotini ili tuweze kupewa order ya kusimamisha hayo maneno. Na pia tunasema we want a restoration. Tunataka kuwe na hakikisho kwamba mitihani ambayo yamefanywa, mitihani ya KCSE, mitihani ya KIPSEA, mitihani yote yako sawa. There has been a breach of integrity of the 2023 KCPE results. 2, that there appears to be a clear violation of the rights of the pupils whose results have been tampered with and a continuation of processing of the same without an independent validation process may further aggravate the situation. Malpractices occurred. These malpractices cannot be continued. We need, as a country, to bring it to a halt. We have time because, thank God, the results were released in November. We have December and the early part of January. All this can be done.
Ramogi sa abiriyo kod dakika 30 pod wadhi nyime koda weche manyien ka bende neno kanyo ka duoko ahinya motenore koda wach mar duoko ne oganda moseng'ade osuru mar gero ute manengo ne oyueyo. Kevin Owuor wacho ni pesa nyaka duoknwa gi thuon. Steve wacho ni dak duoka kiendacho kwa mganga kirudi. Wach malita ahinya Simfros Milimosh wacho ni omendano nyaka duoki with immediate effect. Steve Were penjo ka gise deduct omendano osebedo ka ikao ne jogo mabende ondik tich. Meliza Mbai wacho ni pesa onge. Frederick Okoth kanyo wacho ni kiawa. Bende Hezi wacho ni mano omendano nego duoki mana kar dhogino. Bende Amston Agoro wacho ni giduoknwa piyo piyo. Waol ging'eto ma nitiere tok chik. Princess Nyabazenga wacho ni wantiere kanyakla e chenro ni. Ramesh Kamlesh wacho ni pesa no aneno ka jogo nango pare jatend piny ok nyal duoko pesa e yo mora mora. Erokamano. Onyango wacho ni gikasre kode adwa chamo kode Christmas. Nyaka Ramogi mago mana ote mabende wuoronwa kanyo kotenore koda bura mapod dhi nyime doho kaluwore koda wach mar chik mar omenda ma higani ahinya kotenore koda ng'ado omenda kata osuru ma itiyo godo e gero ute manego giyueyo. Nyaka Ramogi kanyo aneno ka bende jogo ma oro ote magi e namba mar ote machuok bende Ramogi ler Migago chopono maler oboch ma Evans Wood Nyakache. Nyaka Ramogi wadhi nyime koda weche manyien kakoro kambi mar goyo punda mar Shabiki oyango piem mar Shabiki Super Jackpot machiwo thuolo ne jatugo loyo maromo $5,000,000. Wadhi achiel kachiel nyaka e nyasi no. Nyaka Ramogi wadhi achiel kachiel nyaka e nyasi kama kambi noero mar goyo punda mar Shabiki koro yango piem mar jaloch kata mar Super Jackpot machiwo thuolo ne jatugo mondo mi oyud omenda maromo $5,000,000. Wadhi achiel kachiel. Naam, Nimrod, ulivyotaja ni kweli kwamba kuna Super Jackpot ambayo imeweza kuzinduliwa hii leo, lakini kando na hayo tuko na mshindi wa Shabiki Kaende Jackpot ambapo hushindwa kila wiki. Juma lililopita tulikuwa katika mtaa wa Syokimau ambapo jamaa anaitwa Amukoa aliweza kushinda shilingi nusu milioni ukipenda $500,000. Na leo hii juma hili mshindi anatoka eneo la Njiru, county ni ya Nairobi, lakini eneo bunge ni la Kasarani. Kwa hivyo nitaweza tu kumkaribisha hapa aweze tuweze tu kujadiliana naye tuelewe kwamba aliweza kufikia vipi hadi ushindi wake. Karibu kwenye Citizen TV. Utatueleza jina lako ni nani na utueleze mchezo huu labda ni nini kilichokusisimua ukaweza kushiriki hadi ukashinda. Majina yangu naitwa John Mwangi. Niliona watu wakicheza kwa Citizen TV na mimi nikasema nijaribu na bahati yangu imepatikana. Tuseme ulijaribu vipi? Kujaribu, unajua kujaribu utajaribu, lakini ulijaribu kwa mara ya ngapi ukapata kwamba wewe ni mshindi? Nimejaribu mara kama 3 ni 4. 4 ndio nimepata. Nikiweza kuangalia zile pesa ambazo umeshinda nikipitia katika zile ujumbe fupi zako kwa simu, nikaona hata kuna wakati haukuwa na pesa zilitosha, ikabidi upige top up. Uliekelea vipi alafu ukatop up vipi ndio ukashinda? Ilibidi niongezeke ndio ifike ya kuweka jackpot. Nikifika 50 nika login kwa shabiki.com nikaekelea. Tueleze tu Bwana Mwangi, wewe unafanya shughuli gani eneo hili la Njiru, na utueleze kwamba ni nini kilichokusisimua ama kusuta kwamba ucheze, sababu kucheza si kitu tu tutaamkia. Ulisutwa vipi? Hapa Njiru nafanya kazi ya kuuza scrap. Sasa nikasema acha nijaribu ndio nionekane zaongezea kwa kazi kitu. Na kumbuka kwamba mahojiano haya yanakuja moja kwa moja kupitia runinga ya Citizen TV, Ramogi TV na Inoro TV. Labda ujumbe wako kwa wanaokutizama sasa hivi ni gani? Wajaribu kucheza Shabiki, ni ya kweli nimeshinda. Tuseme pesa hizi unatarajia kufanyia nini? Nitaongezea kwa biashara na pia naweza anzisha kwa biashara kingine kando na hii. Biashara gani unafanya ambayo hujatuelezea kwa kina? Scrap metal. Unanunua vitu kuku? Nanunua vitu kuku alafu nauza. Una wengine pia labda
Kuna mama ambaye anaweza taka kuongea? Utaongea? Tueleze tu, wewe unamuona Mwangi katika eneo hili na labda una ujumbe gani? Ujumbe wangu ni kusema ya kwamba mimi nashukuru sana kijana kucheza hiyo mchezo na kufanikiwa. Ameleta ujumbe mkubwa sana hapa, hata silikuwa tumerudi nyuma, sasa tutafuata yeye nyuma. Na hii kazi unaona hata kuna wazee ambao umri umesonga kidogo wanashinda hata shabiki, labda wewe ni shabiki? Mimi nilikuwa shabiki lakini nikakufa moyo, nikaona si ukweli, lakini leo nimeona ni ya ukweli. Sasa nitaendelea na kijana wangu. Utakaa na kijana kuonyeshe? Nitakaa na kijana nionyeshe vizuri sana. Nafikiri tu Nimrod, nitamkaribisha mwenzangu anaitwa Steve Maunda, lakini jina ambalo linajulikana sana ni Shutterboy, aweze kupeana check ambayo utaweza kuiona. Nampisha apeane check hiyo. Kuja doni yako. Uko poa? Unasikiaje? Nasikia vipi? Kabisa? Kabisa. Uko kama mtu ameshinda nusu milioni. Uko poa? Niko vipi? Na wewe ni mwasanali? Ndamu. Ndamu. Unaona umepani? Niko. Nusu milioni ni yako. Asante. Unasikiaje sasa? Nasikia poa. Kabisa? Kabisa. Wewe ni shabiki? Au sio? Sio. Amazing. Shikilia check ni yako. Kwani unaiogopa? Naweza rudi nayo bado. Hiyo ni yako. Unasikiaje? Uko poa? Niko poa. Kabisa. Tueleze tu sasa, labda ilikuwa mahojiano bila cheki, uko na cheki. Tueleze mpango kamili sasa, ni hakika? Ni hakika, nimeamini. Shabiki ni ukweli. Aya, una matumaini ya kuendelea kucheza ama utaficha white? Kucheza nitacheza. Ndio nishinde tena na tena. Kidogo nitaweza kumuuliza pia Shata tuweze kutuelezea mengi kuhusu jackpot mpya ambayo imeweza kuzinduliwa. Shata, tu tueleze jackpot mpya hii inamaanisha nini? Alright, Shtera, vile umeona tumepatiana jackpot yetu ya mwisho wakaende jackpot. Tumelaunch jackpot nyingine mpya inaitwa Shabiki Super Jackpot. Na hii jackpot imekuja sababu ya kusikiliza watu sana, kuangalia messages Facebook, reaction Twitter, hata TikTok, tukiwauliza what do you want to see better from Shabiki, wanasema tupeni jackpot kubwa. Tupeni jackpot kubwa, jackpot yenye iko na bonuses. So juu hiyo maneno tumechange sasa. Now we have Shabiki Super Jackpot ambapo mtu anashinda 5 million 99 bob. Na iko na 15 games. Ukipata 12 games uko ndani ya bonuses. Ukipata 13 games uko ndani ya bonus. 14 games uko ndani ya bonus. Unaona? Ikifika wiki akuwa mtu ameshinda 15 games, next week hiyo pesa inaongezeka because it's a progressive jackpot. Na hiyo yote hii change imekuja from listening. Unajua unaambiwaga mpishi mzuri, ndio anaambiwaga ongeza chumvi kwa chakula. Hateti, anaenda anaongeza chumvi. Unaona? So sisi tumesikiliza ongeza sukari hapa, chai ikuwe sawa, tumeongeza, tumeleta jackpot inaitwa Shabiki Super Jackpot, the best jackpot in town, the newest. And it's very easy to play. Unachukua simu yako, una SMS SJP kwa 29063. Rahisi tu hivyo. Kweli kabisa. Na kabla nirudishe kwa vituo vyetu vya televisheni Ramogi, Inoro na Citizen TV, ningependa tu kuungana na mwanahabari ambaye tunachapa naye kazi kwenye kituo cha vituo vya kampuni ya Royal Media. Tueleze tu, ni mwanahabari wa spoti. Bila shaka unavyoona ni kwamba spoti inalipa, ama vipi Mwamburi? Kweli kabisa. Nafurahia sana kwa sababu ukiangalia ameweza kushiriki katika simu yake na ameweza kujikamatia shilingi nusu milioni. Hii nusu milioni hususan katika msimu huu wa changamoto za kiuchumi itamkwamua pakubwa sana. Kwa hiyo nafikiri ni kutoa wito kwa Wakenya wote wakisha kwamba wanashiriki ndani ya shabiki.com, wakisha kwamba unashiriki kwa sababu huenda pia kesho ukawa ni wewe ambaye kwamba unatembelea kijiji chako kuweza kukuzawadi. Kwa hiyo tunamuongera sana na pia ni hamasa kwa kila mmoja akisha kwamba anashiriki ndani ya shabiki.com. Ni picha kwamba kando na wanaosakata mpira au spoti uwanjani au nyanjani, kando hata kama wewe ni shabiki, bila shaka unaweza ukavuna. Bila shaka unaweza ukavuna, manake hii haibagui. Uwe wewe ni mchezaji ambao pale uwanjani, wewe ni shabiki, uwe labda hauna ufahamu mkubwa sana wa michezo, inakugharimu tu simu yako uweze kushiriki pale na uende ukaweza kupata kitita kizuri ambacho kwamba kitakukwamua kimaisha. Asante sana. Bila shaka kutoka mtaa huu wa Njiru, hata ukiangalia nyuma yangu umati umeanza kujaja kuhakikisha kuonyesha kwamba
Ni watu ambao wamesisimka. Kando na Mwangi ambaye amejishindia nusu milioni, jamii nzima katika eneo hili la Njiru unaona tabasamu nyusoni, na ni hakika kwamba ushindi unaleta manufaa katika jamii. Kando na kwamba amejishindia kibinafsi, ushindi ni wa jamii nzima. Kwa hivyo nitarudisha moja kwa moja katika studio zetu za Ramogi, Inoro na Citizen TV. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Ekinde nyasi mar dhialo, rwako igario kaka Ramogi TV. Waiko ne budho maliet, Mbita Town Market, tarik 1 dwe mar 12. Birom kod jolendo muhero, ka wakelonu Belo gi Stella Brenda Ochieng, DJ Kolo, Lin Ramogi, kod Min Jackie. Kokel to korisiro. Tuwachani hurara. Wabo bedo gi jothumbe kaka Jagolo mari kaka talanta. Chakre saboro nyaka saparo dhiambo. Maliet, maduong. Happy birthday Ramogi TV. I got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in 1-day-old babies. Angoma kelo cancer. To be thieth mare nitie. 50% of cancer treatment is information. To e okang' mane. The doctor tells you go and look for $1 million. You have no choice. Be in jatuo mar cancer. Kata jatuo mane otony e thieth mar cancer. Cancer e kuku mar wach. Dweni, achiel kachiel e Ramogi TV. Tich adek tarik 29 dwe mar 11 higa mar 2023. Kik bai. Rose is the lucky winner of $500,000 shillings courtesy of Jipange na View Sasa. Nimefurahi sana. Napenda vile Rose amefurahia waze. Hii pesa unapanga kufanya nini Rose? Napanga kuongeza bisna yangu kidogo, niongeze kadraya kalikuwa kameisha na niongeze ka blow dry. Na sijamaliza kukuzawadi. Bado hii tunaitanga the Jipange goodie bag. Hii ni yenye tunatumianga kufanya watu wenye hawajipangi wasikie wivu. Kwa hivyo hii hata tutawaambia ni nini, hii ni yako. Jipange ushinde na View Sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Machiegni kendo jodak e gweng' mako ita e kaunti masotik yuago chal marach marapaya matudo Kapkoros gi Chebole. Jodago wacho ni chenro mar keto ler ok nyalre kalore kod chal marach marapaya no. Giseyo jotendgi wacho ni gisebedo ka giketo singo manono mag loso apaya no higa ka higa. Sani koro gibuogo ng'anyo kaponi okang' mo ok bikaw mar resogi ahinya ni pio ula medo ketho apaya no. Hii barabara ni barabara kuu sana, inatoka upande wa Chebole, inapitia Koita Factory, inaelekea upande wa Kamogoso, Kapkoros. Hii barabara tumeahidiwa kila wakati kwamba itatengenezwa. Lakini mpaka saa hii wakati huu wa mvua imesidi sana, imeharibika. Mpaka hata hakuna gari lolote ambalo linapita hapa. Na hii barabara ni kubwa, ni ya magari, ni ya kila mtu. Lakini saa hii tuko na shida kubwa sana.
Watoto wachanga tuko na wanaotembelea shuleni wako na shida sana. Tuko na watoto wachanga wanaoenda shule hapa Koita Primary. Kwa hivyo tuna shida sana wakati tunatuma watoto kwenda shule. Yani tunaona kama kwamba sijui kwa watoto wamefika shule ama bado. Tena tuna magari yanayopita hapa wako na shida sana. Maji ni nyingi sana, hakuna pahali pa kuvuka. Ramogi mago jodak Masotik e county ma Bomet. Kawadhi nyime ni jopuonje mawuok Kimilili kod Mount Elgon oseo chenro mar ndiko jopuonj kaachiel kod chudo margi. Jopuonj go siemo jatend Teacher Service Commission Nancy Masharia kagiwacho ni odewo mana dwach jood bura e chenro mag ndiko jopuonj. Gikwayo jaod bura ma Kimilili Didmas Baraza mondo oriw gi lwedo e neno ni jopuonj skunde sekondar mane ondiki e yor orak omi tich maber kendo jopuonje duto omedo sara. Jaod bura nosingo negi tero twak e od bura maneno ni wachgi mar osara kod ndiko jopuonj e tich olose yo makare. Walimu wamekuwa hapa wameniomba maneno mengi zaidi, mpaka mwingine akasema ni kama yule Nancy Macharia yule CEO wa TSC ni kama ameweka sisi wabunge kwa mfuko. Ninyi mkiona mimi naweza toshea kwa mfuko ya mama kweli? So mimi nakubaliana na hao walimu, na mimi nataka nitachukua hiyo maneno, nitafute marafiki zangu wajumbe ili kuhakikisha kwamba wale walimu wote wa JSS ambao wameandikwa kwa contract waweke kwa permanent, na pia wale walimu wote ambao wameajiriwa Kenya hii tukue na a very clear term of service. Ndio mwalimu yule ambaye anataka kupanda juu apande kulingana na masomo yake, kulingana na bidii yake, lakini isikuwe anapanda kulingana na nani ambaye anajua huko TSC. Mwalimu amechoka na tunaenda Januari darasani kama tumechoka, kwa sababu serikali na viongozi wetu wamewachia Nancy Macharia atupeleke left, right, center. Sasa tumechoka. Hao walimu wamekuwa internship for the last 1 year. There is no internship that lasts more than 1 year. So we don't expect these teachers to renew another term. We want them to be confirmed by January so that they can have the morale to work and teach our children in school. Riwruok mar Police Reforms Working Group Kenya okwedo paro mane ochiw kod aput mar thicho commissioners oko mar apisi kagilero ni lipodno bende ne ok oyango chandruok mag ketho ratich oganda, monj tiyo kod teko e yo ma en ataro mar chik, sand kaachiel kod nek mane omulo obila. Jokanyo mag riwruogno bende ne oyango ni giriwo lwedo paro mane ochiw kod aput mar chiwo okumba mar thieth mariwo nyaka tuoche mag paro ne obila duto, ka giwacho ni obila mane kod tuo mag paro ok onego mi magina. However, we disagree that the commissioners should be removed as the task force recommended via a negotiated exit. Instead, we strongly recommend that Article 251 of the Constitution on removing members of Chapter 15 commissioners and commissions and independent officers is triggered to allow the commissioners to explain to Kenyans why they violated their oath of office and mandate in a tribunal. It has failed to appreciate and to engage on the problem of gross human rights violations, and it has not highlighted compliance with human rights standards, both international and national, as being essentially the problem that is facing the center of policing. There is no analysis of the impact of rogue policing on the life of Kenyans. The Police Reform Working Group therefore agrees that the police officers require comprehensive health insurance that caters for mental health issues comprehensively. Moreover, a better monitoring mechanism is welcome and is needed to flag those undergoing mental episodes and give them the care they need. Such officers should not be given duties that require them to carry firearms as a mitigation measure. Jodak e gwenge ma Maranyona kod Kaweri sub-county mabondo e alwora ma South Sakwa ne obago ng'anyo ka gikwedo medruok mar timbe maundu e alworano.
Kautenegi kod Ng'ela kachiel kod Dorothy Omondi jodago ne olero ni nitiere medruok mar maundu monjo ji udi ka giywak ni maundugo osebedo ka jo maundugo osebedo ka kwalo gwen jamni kachiel kod gige ot. Ng'ela ne owacho ni jogweng' osefwenyo ni rowerni makwalo gwen kod jamni yang'ogi e kuonde madho kong'o mane gweng'no ka olero ni gisechwalo wach ni iro bila to kata kamano onge gimoro amora ma osetim. Kawuono waluongre kaka jomaranyona wabiro chokre kaa mondo wane kaka wanyalo konyo gweng'wa. Gweng'wa kethre nikech nyithiwa mwanyuolo mowetewa kwalowa. To seche ma gikwalowa ni ok wang'e ni en kech, ok wang'e ni en ang'o. Nikech gikwalo gigi to gitedo, iyudo ni gitedo gwen adek ochamgi odong' kipande moko adek. Ng'ato dhi ng'ado rabolo. Gina kuom mathindo thindo. Ok wanyal nindo. Sirikal nosegolwa lockdown. To nyithindo duogowa lockdown ma sa achiel wasedonjo e udi. Ok wanyal wuotho kata kidhi mana kamoro amora ok inyal. Kae mibaye mitokni gotieno gi kite, apikni ichungo ka, gik mang'eny timore e gweng' ka. To nyithindo osetimo penj nyithindo matindo ma piny to biro kopo gik matimore e gweng' ka. Sirikal nyaka konywa. Maranyona is also a place. Mok nyal bet kama chalo kama. Ok dwabedi ni wan kaka wan jogweng' ma Maranyona. Ok dwabedi ni okiwuok kata dhako kilos ge ot. Ani los kode sa adi to jakur ni oko. Magi gik mobende wakonyo watero nyithindo sikul. Sama tin dielo lal, sama tin gweno lal. Koro ma wan gima ok obiye wan kaka wan jomaranyona. Kendo wakwayo ni youth wawuoguru oko mondo kapo ni wachno tamo sirikal. To koro wabiro kawo chike lwetwa. Ramogi sabiro gi dakika 51 wadhi yo machielo e chenro mar Migago kidhe mabor pod waduogi weche mathoth. Next on Shamba la Wanyama. Hamjapanda ndege kwa sababu hamkunywi water. You live a sad, pathetic life. Between food and tithe, which is more essential. Hannah, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Onge ng'ama ohero chulo osuru to koso timo kamano nyalo miyo iyud midhiero maka kod kacha. KCB ni yetu. KCB ni yangu. KCB is mine. KCB ni yetu. For people, for better. Machiegni paw tuke jatugo mar piny Brazil Willian ne oloyo gonde ariyo ne timba dhula mar Fulham ka giloyo Wolves gonde 3-2 e tugo mar lig mar Uingereza mano tugo tieno ma piny orugo kawuono. And that's what Marco Silva has wanted, an opening